Ramogi TV. Komachielo joriemb apiko mag bodaboda koro nitiere kod tho ewi singo mar piny owacho mar miyo gi thuolo mayot e yudo apiko matiyo kod teko sitima. Edwin Okoth notwa kod moko kuom joriemb apiko moserito singo no kagiwacho ni pek mar medruok e nengo mauta koro oserocho ohala no kendo gikwayo sirkal mondo temo chop singo mar chwalo negi apiko go mapiyo piyo. We are developing, and by September this year we will have a mechanism where you can get your boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the bodas. Medruok e nengo mauta koro medo paro ne joriemb apiko singo mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo ne joriemb boda biro bedo kod yore mag yudo apiko matiyo kod teko sitima karom dwe mar 9 higani. Joriemb apiko ywak ni nengo petrol masani okalo $200 lita ka lita ochomo kama goyo ohala no piny. Sani ok chamre. Lita achiel en $211 point something. Koro mondo mi iting me ka in gi pikipiki mar loan mondo mi ichul en mzigo. Na hii pikipiki unapata mwana bodaboda amekuwa akilipa shilingi 500, alafu anajaribu anatumia mafuta ya 300, inakuja 800. So kama saizi mwana bodaboda anatumia mafuta ya 600 ama 700, ukiongeza ile loan analipa 500, that is inakuja kitu around 1200-1300. Huyu mtu hakuna kitu anabaki na at the end of the day. Sasa sisi tunafanyia serikali kazi na tunafanyia kampuni za watu credit. Sasa tunashangaa kama hii Kenya imekuwa shakaola na serikali ndio Makenzi na kinaturamba ama tunatuelewi kunaenda aje. En pek magiwacho ni oseloko nyaka pach jok mane uso negi mauta matin. Kendo gin bende koro nyaka gilok pach gi ne jowuoth ewi nengo mar idho apiko. Idhi to ging'isi ni wago lita achiel dhi mbele. Koro nyaka ibed gi pesa mar lita dhi mbele. Moko mane wandeso 50, 100 gisetamre. Koro maisha tek nowa kaka an jatelo ma Kibera gi kaunti ma Nairobi kar 50 sani wadwaro go marufuku, wadwa chako ting'o gi $100. Koro ka nyalo duoko nwa mafuta cha. Kech kiting'o 50 ibro dhi trips 2 tiyudo ni ohalo wang'i. Jok ma oseyudo apiko matiyo kod teko sitima puoyo kaka gitonye ewi nengo mar mauta, to kata kamano nengo ne pod miyo gi kibaji. Naweza icharge kwa nyumba, niko na option ya kucharge kwa nyumba na icharge na 130 or less or 100 shillings. Inanipeleka hiyo 65-75 kilometers, inalingana na kazi nafanya na ile speed naenda. Compare na ya mafuta, saa hii lita ni karibu 200. Hiyo lita moja inaweza kupeleka kilomita 20. Wa reduce bei ya hii pikipiki. Waiweke ikuwe chini ndio ule mwananchi wa kawaida pale nje akuwe rahisi kuipata. Bei nore, kichulo loan tiyudo ni chulo 1,500. Ta 1,500 mano kakawe nyamburko moro kata mana probox moro ta sombo godu mata uso. Kidhi charge ot i-charge gi $100. Odwaro units 4. Kech kikete godhiambo nyaka gimoro saa 7 kanyo koro nyalo bedo ni betri no cha osechajore, to king'iyo unit iyudo ni units 4 keti 4 nosedhi mag sitima. Ok en nono. Joriemb apiko bende wacho ni ikruok pok oket e yo makare, kendo kata bet kod apiko no sani en ting' ma jo apiko mathoth ok nyal kaluwore kod nok mar kuonde ma inyalo chaje. Kata kuonde michaje iyudo ka stages mang'eny kata e Kibera kae, kech awuoyo kaka e Kibera kama wuothie, ok ane ka nitiere kata charging system achiel kata charging port achiel mar betri mar tiyo gi stima. Jo bodaboda wacho ni liet mar medruok e nengo mar petrol koro nyalo dhiro gi ng'anyo mamuol mar neno ni nengo dok piny, to ka ok kamano apiko manosing'ne gi tarik 1 dwe mar 6 higani ochopo mapiyo. Wan kaka jo bodaboda association wamakre kamoro achiel, wawuoka kaka president nowacho ni enoro jo bodaboda wadhi wakusanya kata kwa chopo town wapong town watima ng'anyo mamuol mwadhi wawachi ni amera gini inyowa. En singo manokelo geno na joriemb apiko ikachop dwe mar 9 to gibiro bedo kod thuolo mar yudo apiko matiyo kod teko sitima. Kata kamano dong' mana jumbe 2 kende to dwe mar 9 rumo, to ywak pod nitie ni nengo ne ni malo to bende ok oyudre yo mayot. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.